Koromogi wasudo pod wane motende kod weche mag pioula gi koth mamedo chwe pacho ka. Jopiny kar dak ma Kapuothe kod alwora mare mayudore kar chung' od bura ma Kisumu Central e kaunti ma Kisumu koro chayo kendo seyo tend kaunti no kuom buono ywakgi kendo weyogi e paro mawitore e kinde ma gikale midhiero mar oula. Jopiny go lero ni tend kaunti kokale apisi mar maneja mar boma ma Kisumu yande ne olimo gwengego kendo singo mar gero hinga yawo thoth aoche e alworano kaka achiel kuom yore mag yawo ne oula manyaka gie sani pod ogoyo tach e alworano. Kaluwore gi jodak, oula mamol koa e aora ma Nyamasaria romo gi oula mawuok e aoche mamoko, to kaluwore kod diny margi ka gichomo nam, teko mar oulano yande obaro ohinga kendo dhi nyaka kuonde dak. Nyaka sani jogweng' ma kwan gi ohewo 700 dhi nyime kod jot e sikund primar Mananga. 7 days. Chakati chang'wen nyaka ne mane makawuono pok wanenogi. Koro ne chunowa wan wawegi kaka jomodak Kapuothe. Watongo yiende ji kaendi makata wan idhi kata tuwe wan kese wegi dwaro pesa mon wakon go daik mane obarore ni. To jatelo mora pokongo mi wakata kon kata dichiel. Inga no biro to kuonde maricho ne okoloso. Emwa ywago nyaka sani. Wang' nam to yudinre gi kucho kako dhi nam pi biro to duogo. Onge kako dhi wang' dunga direct. Tonge gima jogo ja serikal mora mose biro mowuondowa. Nucho rito gi mande, warito gi kawuono pod warito gi rita. Koro nopenje kata mwese mewa marwa maduwe mani malo kaje kati government. Ilungo nyongo mino bi e ground. Katika bala wanga no biro to ng'anyo ota no dok malo. Wanu geriko mora mobiyo mewa kanyo. Koromogi riwruok mar ji mane kod ng'ol e pacho ka UDPK